somo e kaunti ma Homa Bay e seche ma jopuonjre dok e skunde kawuono bang' ka chenro mag yiero ne oserumo. Jonyuol e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi pek mar ngima e pacho ka gi sani. Moko kuom jonyuol mane oloso gi Ramogi TV e tesen nyamburko ma Homa Bay wacho ni gin kod pek mar chulo school fees ne nyithindgi kod ng'iewo mwandu mamoko ma ochuno e kinde ma gidok e skunde. Giywak ni nengo mar wuoth bende omedi e kinde ma koro jopuonjre dok e skunde bang' tieko rusa mane omigi e thuolo mane ibago e yiero. Wasebedo gi pek ndalo mag yiero gi. Kane yiero chakore ne tung' nitie matin ne ok wati chakre chieng' mwachako go kura. Koro kane watemo mondo mi wati to sales onge movement ne pod onge to ne wamanyo pesa motero go nyithindo skul. Koro wasebedo gi pek. Kawuono koyaw skul watemo ka gi kacha to ok nyalre. Koro no watemo mondo nyithindo skul. Kaka an awuon mawuoyo ni an gi nyithindo 3 me high school, achiel kuom gi ma chungo Butakane madhi e Sumbi Girls High School, en ja form 3. Koro wago ka gi kacha to wamanyo kaka wakonyre to tek. To kaluwore gi wach fee, higa ni wayudo ka en higa mar tam dhi gimoro ka 2 months to nyithindo break to jonyuol be dwaro chul fee. Fee yudo tek nikech business dok chien to kata joma yudo salary kapok dwe rumo to kendo dwaro ni ichak ichul fee moro nyathi odok sikul, transport, gik motimo kamano obedo matek mondo mi wabed ni wanyalo tero nyithindo skul sama owinjore. Sida ma wan go en ni bei be oidho. Sani kaka kwa mtoka madhi Kisumu kaka